Bang' sidhe yanga kaka ogai mar ODM e yor kojolo, Seneta ma Siaya Oburu Oginga koro golo koke kendo wacho ni kaka jo ODM giol gi kwedo piny owacho kuom kinde malach. Komedo ni mano ok ODM ma koro oikore mar tayo. E twak mare gi jofwamb weche e pare ma Opoda, Oburu nokwedo jokanyo mag ODM makwedo sirikal kowacho ni gichalo jogo matucho yie ma giidho. E kindeno jaod bura ma Ndhiwa Martin Owino kod nyawadgi ma Kisumu County Ruth Odinga okwa kuku mar ODM mondo mi oteg duond burano e kor gwenge kendo kwedo jogo ma giwacho ni tucho gi listi mopogore opogore mag jotelo mag duond burano e kor gwenge ka giwacho ni teko mar ODM oyiengore kuom jopiny. Bang'ni ok nwadog watel ni joluo ni joluo bedo oko mar sirikal. Ogandawa mar luo tinde ool gi bedo e opposition. Wang'ni watelo ni wabedo e sirikal kendo watiyo gi yawagi kendo watiyo kodgi kanyachiel wamakre kodgi matima mata. Emomiyo ok wanyal tucho yie to wanie ei yieno. Kochopo ndalo ma koro idhi e yiero 2027 to koro wabiro bedo piny kod to wawinjre kodgi mana motegno ni wan to koro maeri to nyiewo sirikal ma nyo wadonje kaka Kisuma to ma koro wadonje ma koro waloso kanyachiel ni ma koro waloso kanyachiel ni to wan to wan kanye. To waneno trend moro kama is not going to stand. Coordinating committee, county election committee, gima branch osetimo maber, gidhi girucho, girucho, girucho. That one should stop. Wadwa chieng' kane iwacho ni dwa strengthen branches, mano e heart, e heartbeat mar ODM. Kudwa wacho ni wadwa riwre an ok atamou. Ng'ama ng'urirugono to udhi e mesa kube ujing' kuthuon kung'e ni mesa ni wan bende walose kaka jo